TV. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET koro dwaro mondo mi piny owacho many yore makare magibiro dino go rode duto mag kuo mar penj e pacho ka kapok odeko. Jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misorio koni migao mar somo osiko mana ka tamore ni penj ok kwal e kinde ma ji to imako ka konyo jopuonjre timo penj. Pinywa mar Kenya waero mana gik mokwal. Koro gik mokwal go kakirito penj no nyiso ni penj no endo en gima lich ahinya. Koro ji wacho ni to ka grade malich ka nyaka yud grade maber. Koro nitiere kuo. To ma endi nyiso ni jopuonjwa bende koro okete tem moketgi no endo nikech jonyuol moko chulo nyaka pesa ni nyithinda gi nyaka kal. Tido ka government bende oketo ni ji te sami timo penj wach mar timo penj ne ma ji ng'iyo manyiso ni nitiere gimoro ma ji ong'e gini. To nitie bende jok moko nyaka bende loko gini kaka ohala nikech penj endi ka minisa to nyisowa ni penj ok okwal kendo ng'ama osenene. Tiyudo ka sama wacho no to jok moko to nyiero nikech gin kodgi e WhatsApp to gi Instagram. Koro nyiso ni nyaka walok pacho kaka jo Kenya to bende nyaka wang'e ni ma biro miyo waketho quality mar education nikech ibiro wacho ni to jo Kenya gin ang'ina jok makwalo penj.